Komano nyakwaro jonko miyero Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar ang'ichwelo dhiambo ma kawuono odiochieng' ma tarik 27 mathoth otimore pacho kaendi. Jotend migepe mano yier manowal kendo go kogno gikone ochamo mwa kendo gidonje apisi ka gichako tich ayanga. Bende wantiere gi weche motenore kod duond bura mar ANC kama bende koro Musalia Mudavadi oyo tich ne Isa Timami to kod mamoko mathoth motimore pacho kato kod pinje maoko. Magi weche maomiyo pek. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Jotend migepe bwo sirikand Kenya Kwanza okawo tich ayanga bang' tamo muma ka jatend Kenya William Ruto omiyo gi siem. Japiny moro chwalo paro matwak e od bura ma Meru kadwaro thicho e apisi gavana Kawira Mwangaza. Do chiwo thuolo ne duol mar EACC mar ndhiyo mwandu apisa moro mar migawo mar lo Nicholas Owino ma ichich gi kaka ne yudo mwandu ge. Machiegni nyakwaro Ramogi paro nyalo tudri koda okal namba ma tudruok mar 360 mano SMS. Bende nyalo yudo achiel kachiel kokadho e Facebook page mar Ramogi TV. Bende achiel kachiel iyudo kokadho YouTube mano Ramogi TV to kod Twitter Ramogi TV. Miwa pachi e weche mopogore opogore ahinya to e weche motenore kod jotend migepe ma oyier manyien. Bende gadiera ni gibiro chwalo tiji kaka dwarore. Tang'o minyalo dwaro mondo mi ochop kare kod jotend migepe go. Nyinga Ochieng Manuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto siemo wang' jotend migepe mage mondo mi oti gi chuny mar reso piny Kenya. Ruto loso kane otelo nyasi mar podho jotend migepe mage ma kawuono ochamo mwa mar apisi ayanga. Chris Owino nigi ler mar wachno. Seche machuo kende bang' jo od bura puodho gwelo margi, jotend migepe 22, jagoro Martin migepe kod Attorney General ochamo muma kendo chako tich ayanga. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, having been appointed Prime Cabinet Secretary of Kenya. E nyasi ma otimore kar jot maduong' mar piny owacho e buore Nairobi, jatend piny Dr. William Ruto an kod ote achiel maduong' ne jotend migepe mage. Tiyo ne oganda jo Kenya duto ma onge deo wang'. I know there are regional persuasions. There are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally. Kaka yo malong'o mar kedo aching' kod midhiero mag jopiny kaachiel gi keto e tim chenro mag dongruok mag Kenya Kwanza, jatend piny onyiso tend migepe mage ni nyaka giti kanyakla. I do not expect any one of you to say things are not going right in the next ministry. It is your business. If things are not going right in the next ministry, it is your business to look for your colleague, sit them down, and things must go right in your ministry and in the next ministry. E gino manenore kaka bedo machiegni kod jopiny mar ng'eyo midhiero magi, jatend piny oparo ne jotend migepe mage ni nyaka giti machiegni kod jotelo duto mane oyier. You have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us. Mopogore kod kinde ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta e bwo telo mar Kenya Kwanza, jotend migepe biro chopo e nyim jo od bura mar duoko penjo kaachiel gi lero ne jopiny chenro magi mag dongruok. There will be an opportunity for you as members of the executive to interact much more robustly with Parliament so that we can not only have a platform for us to explain our programs and to seek the support of the legislature in our programs, but for the legislature also to oversight what we are doing, because they are doing it
on behalf of the people of Kenya. Jatend piny oketo elela ni piny owacho mare onge thuolo mar jothol kuoro. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. The family of Honorable Mr. Eliud Okech Owalo. Bang' tamo muma, ting' maduong' makoro ochomo jotend migepe 22 en chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya kinde campaigns kaachiel gi duoko piny nengo mar ngima masani oidho e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Nyakwaromogi Musalia Mudavadi ochako duoge piny owacho kaka jatelo manigi mbii maduong'. Mudavadi osebedo koyo mar telo kuom higni 10. Nyaka lek mare mar manyo kom tend piny Kenya ne obedo ni ok ochopo kata notore higa mag 2013. Wuodhe osebedo nade? Eriko Wenga miyo walero. Higa mar 2013 dwaro mar Mudavadi bedo jatend piny Kenya ne ok onyago olemo. Sisom bende nowuokie namba 3. Mudavadi kata kamano ne oluoro bedo e koyo kende kendo ne ochune omanyo siepegi e paw siasa kaka okang' mar jiwo sapar mar yudo telo. Mudavadi, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka gi Moses Masika Wetangula nochugo riwruok moro mar siasa motisi kaka NASA e higa 2016 kaka okang' mar loso piny owacho higa mag 2017. Kata kamano tok siasa ma iye otedore ne hapgi okolwar, Mudavadi nomedo bedo e koyo. Kinde no ne wachore ni koweyo siasa mar nono kaka piny owacho mar Jubilee ne tiyo, Mudavadi ne bende loso gige kumoting'o hala mage e kidienje mopogore opogore. Mudavadi osebedo kinde duto tok yiero ma higa 2017 ka pingo mokuom chenro mag piny owacho mar Jubilee kendo osiep kinde kod Ruto yande wethweth nyaka dwe mar 2 higani. Na wengine wanatoka huko wanasema economy ya bottoms up. Hii Kiingereza kingi you're confusing us. Mwingine anasema bottoms up, mwingine anasema trickle down. My friend, wachana na hii maneno. Ni ufisadi na watu kupora mali, tuzibe hayo mashimo, tuachane na mambo ya bottoms up, tuachane na mambo ya trickle down. Tokmano gisobedo ka giwuotho kanyakla e dwaro margi matelo ne piny Kenya. Si walichoma mali ya wananchi kule Nyamakima? Si wamefunga sasa kampuni ya ule mama wa Keroche? Ati kwa sababu wamekataa kwenda kuzimia? Ati wameweka ilani ya kwamba watafunga biashara ya watu wengine kwa sababu mnafanya biashara ati na nguo ya maiti? Hawa watu wanaelewa shida ya Kenya kweli mkipima? Kwa hivyo saa hii ukienda Ikulu, Uhuru anaambia watu toa suit, kwa hiyo cupboard weka kwa sanduku. Toa viatu, weka kwa sanduku. Kwa sababu anaelekea wapi? Anaelekea wapi? Kwa hivyo wewe assistant chief, wewe chief, wewe commissioner, wewe police, mtu asikutishe atufanyie kuzimia campaign. Kwa sababu siku zao ni mwezi 1.5 peke yake. Iko ne koro Mudavadi oduogo kendo e sirikal wang'ani kaka jotend migepe. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, having been appointed Prime Cabinet Secretary of Kenya, do solemnly affirm that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya and that I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Eriko Wenga, Ramogi TV. Duond bura mar ANC kawuono noyiero gavana Malamu Issa Timami kaka jatend duond burano e yor kojolo. Ma kaluwore kod gwelo mar Musalia Mudavadi mane jatend duond burano kendo sani koro en jatend migao e piny owacho ma Kenya Kwanza. E oboke mane ochweyo kogno gi jagoro mar duond burano Simon Gikuru, ANC opoyo jotendgi masani yudo lemo mag telo ka duond burano biro chiwo lere kinde ma nyime e wi ka gibiro dhi nyime gi tayo chenro mekgi. Fadhi nyime gi weche manyien nyakoromo gi jod bura mag Kenya Kwanza kawuono bedo gi romo gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot maduong' ma jatend piny. Jotelogo bedo gi lalruok motenore kod chenro
mari riwruogno chano chwalo od bura kokalo kuom jotend migepe manyo chamo muma kawuono. Romono mar adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto cham muma kaka jatend piny Kenya mar abich no yore gi jod bura kende kata mana jofwamb weche ne ok oyiene gi yore romono. Romono wachore ni kwethno noketo ayanga nyinge jod bura madhi bedo e komiti mopogore opogore od bura ka bende ne keto lai makare mar neno ni paro duto mogol gi kwethno kale od bura mondo migi thuolo mar chopo ajenda mekgi kendo chopo kare singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Kawadhi e kaunti ma Meru kama midhiero pod medo luwo gavana ma Meru en japiny moro mawuok e kaunti ma Meru odonjone gavana Kawira Mwangaza e od bura mar kaunti no kodwaro mondo od bura no othich gavana okwe apisi. Jagono wacho ni Kawira osetiyo marach gi apisi e thuolo machuok ma osebedo. Karano mar od bura ma Meru Jacob Kirari wacho ni gibiro timo nonro gi aput mar chenro maluwore gi chike nono bura mane ochwal gi jagono manyinge Salesio Thuranira. Magi biro tok Mwangaza bedo gi tungni e kinde gi MCS mag county kendo ng'ado tudruok mare gi jod burago. Juma mokalo MCS nyocha otamo gavana loso od bura e nyasi mar yawo ayanga chenro mag od burano. Kawadhi weche ma otenore kod mibadhi do koro chiwo thuolo ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mondo ng'wan mwandu apisa moro manyinge Nicholas Owino mar migao mar low. Owino ma en apisa migao mar low inono mwandu ge manego giromo shillings bilion 1.2. EACC chich ni olose yor mibadhi. E mwandu go EACC yango ni Owino ni kod mwandu mag lope manengo ne koriw ohewo shillings milion 694. Nyamburko maduto nego gi ohewo milion 10.5 kod omenda mosebedo ka lake agulumage mag bengi kod mar M-Pesa. Omenda makwaneo shillings milion 497. EACC yando pedho kwayo ne do mar nono Owino, minode Violet Terry Mudhoni, owadgi manyinge Richard Omondi kod kembe moko ariyo ma itudego magin Tanic Values Limited gi Tanic Enterprise Limited. Kado chano winjo borano kendo tarik 11 dwe manyien. Apisa sabich mamoko magobila magokwach kich mayande ni e kweth ma otesi ni SSU ochwale do bang' kanyo maki kitudogi gi tho mar wainde moko ariyo kod dereba mayande oting'ogi. Apisas go pod dhi bedo e odang'ech ka nonro dhi nyime mano bang' do yie kod kwayo mar jomin buche. Wycliffe oko nigi lerno. Apisas go magin Joseph Mwenda, David Chepcheng, Stephen Luseno, Paul Njogu kod Simon Gikonyo ochwale nyim jang'ad buche Diana Mochache do makahawa. Ma timore tok duol marango kaka obila tayo chenro maggi dayo dhogi ka itudogi gi lal mar jopiny India ariyogo kod jariembo margi Nicodemus Mwange mane olal e yo magalagala. Jomin buche okwayo do mondo omigi thuolo mar dhi nyime gi timo nonro ne achijego kuom ndalo maromo 30. All the cases will be consolidated and the matter will be argued on Monday, which means we shall be arguing matters for 9 people. The first 4 and this 5. I hope, and we told the court, they will have arrested all the others that they want to arrest so that by Monday we have a complete set of people who will be arguing for. Nonro matinende yango ni Joseph Mwenda kod Paul Njogu ne nitie bungu mar Abadea kama wachore ni ringrego nowitie. Wachore ni David Chepcheng kod Stephen Luseno ne oluwo ndach waindego kowuok e kar dak margi kendo magichwe gichopo e kar budho moro ma Westlands kama ne olalie kodgi. Chepcheng to yangore ni ne nitie bua apisas mag obila moko 3 mane osendhi motelo ka Njogu be iwacho ni ne nitie nyamburko mane oting'o jopiny Indiago nyaka e bunge mag Abadea. Simon Gikonyo to wachore ni ne ochopo e kar dak mar waindego e kar saa 12 mag odhiambo motelo ne lal margi. Chepcheng, Luseno kod Njogu ne nitie bad obila mar Flying Squad mane osewuok oko. Doho tamore chiwo rambu ne apisas go ka wacho ni ginyalo krocho chenro mar nonro madhi nyime matudogi gi ketho mar lal jopiny Indiago. Ji 5 go ibiro lornegi e tesend obila ma industrial area. Wycliffe oko, Ramogi TV. Erokamano Wycliffe oko kuom lipot ma kareno kawadhi nyime odhi e kaunti ma Migori.
Od bura ma Migori opodho ji 6 manyocha gavana ma Migori Ochila Yako ogwelo kaka jotend migepe. Jod bura go kaondamo makamano bang' kanyocha odadho gi juma mokalo. Jo Juma nigi ler. Bang' tayo chenrono ma pidho ji 6 ma ogwel kod gavana ma Migori Ochila Yako kaka jotend migepe, kamitini ma ochuogi kod broni ma Migori ne ochwalo lipot margi e od burani. The nominee stated that he will prepare proposed legislation to county assembly and implement the existing legislation that relate to his area of jurisdiction. Lipod ne mane ochwal lo kamitini kod wadrep no Manoth Kanyamkago Jojo Mamba ne opodhi kod od burani ma Migori bang' twak kuom kinde mar seche 2. That this House adopts a report of the committee on appointment on the vetting of the nominees. Jogo ma opodhi kaka jotend migepe gin ma oting'o Morris Otunga e migaono mar omenda, Laktar Mogesi Samburu e migaono mar somo, kit chwech, ojende kaachiel kod tuke, Lucas Musenda e migaono mar pur, pith jamni kaachiel kod reye, Julius Awuor e migaono mar thieth, Rahab Robi e migaono mar alwora kaachiel kod midhiergo mag apoya, ka mogik en Kalebo Pondi e migaono mar jotich kod tend loch gwenge. Jotend migepe gi koro rito chamo uma mondo koro gichak tich ayanga. Ne gin ji 6 manomiwagi to wakalo gi te, ok aneno gimoro e bunge kama notergi mondo go mbakano gore maber mokalgi. Koro sani modong' en mana ni koro jatelo biro neno kaka otimo kodgi, en swearing in and then gichako tich. Balance pod wadong' gi kuonde moko kanyo 4-5 kama ma aparo ni odi address when tamomiwa those numbers. MCS ne owacho ni giikore mar tiyo kamoro achiel kod jotend migepegi. Wakadho joma nyocha okelwa mondo wapuodhi, to wakwayo oganda ni ng'eni koro mae sirikal mano wadongo, wariwre uru e konyo sirikal mondo mi gik moko timre piyo mondo mi wachak tich. Some people may feel left out actually, but the government is larger than the 10 CC members. So once the chief officers are in place and other positions are filled, probably every other interest will be catered for. Nyaka sani gavana pok ogwelo jogo iko madoher mondo koro ti e migepe 4 ma odong' ma oting'o mano mar wuoth kaachiel kod apaya, lowo, pi kaachiel kod teko kod mano ero mar ohala, limbe kod wego mag saga. Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok e kaunti ma Migori wang'ado nam kendo dhi e kaunti ma Siaya. Jopiny e kaunti no ma Siaya onyiso paro mopogore opogore bang' gavana mar kaunti no James Orengo yango jotend migepe ma ogwelo e piny owacho mare. Jopiny go loso mana ndalo achiel kende bang' lendo makamano ne wuok ayanga. An gima nyalo wacho gima gavana oti oyiero to en gima rach, oseyiero joge madhi konye tich, to gima awakwayo jatelo no pari nyaka jopiny joma ne ringo kode kiko yiera joma man malo kende nikech wabe jopiny mane wamiye kura to wan e weg kura. Koro rangi nyaka jopiny mane wamiye kura mondo miyo ka odok 2027 to wang'e kamwa mako. Gibed appointed to kila ng'ato odhi tije momiye noti nikech japiny to dwaro mana service ma japiny. Koka koro yiere maber. Oye maber kichako rango jok ma Orengo gwelo. Kata skema malo mane maboto mambo kanyo mama mboga moyierie. Aneno ka Orengo to yiere nyaka jatwang' woche bukeli parliament kaka kanyo to Orengo ti maber. Kata mna miyo ke masa soguna be okane ka Orengo tiyo marach nikech secretary makoni ka ona ngamo ngetich. Opogore kata ker marwa mane owacho ni sirikal dhi bedo ma hustlers. To kani neno kitero dhano e parliament tiwinjo na ka ng'ato wacho ne en worth 4 billion to luongre ni hustler. Kane warango jok manorengo yiero waneno korengo temo maber. Koro gima andwa kwa od nyamayanga kaka nowacho ni ngima jo Siaya County dhi lokre, wan sani ene mwarange. Mano pacho gande kaunti ma Siaya kotenore kod jotend migepe mano yier kod gavana e kaunti no James Orengo. Wadoke weche mag jotend migepe mano chamo mumodio chimo kawuono. Jotend migepe manyien koro chako tich kendo mago mosebede apisego wuok bang' thuolo margi rumo. Moko kuom jotend migepe machon ne osechiwo apisego ayanga. George Bati nigi lerno. I,
Wycliffe Musalia Mudavadi. Bang' chamo muma mar apisi e nyasi manobage kar jot mar jatend piny Nairobi. Thuolo ne ochopo mar mane gin jotend migepe loch mar Uhuru Kenyatta keto migepe go e lwet jotelo manyien, ranyisi mar chako tich ayanga. E migawo matudruok pinje maoko, jatend migawo mawuok Recho Mamo ne oketo migawo no e lwet Alfred Mutua makoro kawo migawo na ayanga. I'm therefore delighted this afternoon to be handing over the mantle to CS Mutua. I have no doubt that CS Mutua will succeed. Kokawo tich ayanga, Mutua osingo rito ngima jo Kenya matiyo pinje maoko, marno ni ok gikale sande pinje go ka bende osingo wuoyo gi jatend piny William Ruto mondo miyo Mamo konye migawo matudruok mar pinje maoko kaluwore kod lony gi rieko ma en go. Want to protect the interest of every Kenyan and the lives of every Kenyan. Wakenya wako hapa, lakini Mkenya yoyote anaingia ndege, anaingia basi, anapovuka boda, anapofika nchi ya ngambo, yeye ni responsibility yetu sisi. I don't see how Waziri wa Mamo is going to sit at home. Trust me. I'm going to be one of the people lobbying for you to take a responsibility either for us in this office or for this country. You can't sit at home, madam. We can't let you sit. I know unataka kupumzika, lakini you know the brains like yours capacity are not common in this country. We need everybody together. I'll be talking to President William Ruto that we need to bring you in one or two capacities. We've got a lot of things that need to be done in this country, even in this foreign affairs work that you know better. E migawo mar pur, jatend migawo mawuok Peter Munya ne orwako jatelo manyien. Welcome to Kilimo House. Kendo jiwe mondo tine jo Kenya. Sisi sasa ni wa Kenya na ngoja huduma. Kama mimi ni mkulima wa kahawa, wa chai, wa maziwa. Nitaendelea kuinteract na wewe nikitafuta huduma ya fertilizer. Koka wapis kaka jatend migawo mar pur kod pith. Mithika Linturio koni mondo ganda jo Kenya obed gi chiemo moromo, jo piny nyaka chiwre ne pur. We are facing a serious problem of food in the country, and we will not be able to achieve that until we have really made very deliberate decisions to get our people back to the farms. Bende osingo mar tiyo machiegni kod piny owacho mag counties e chopo singo mag jatend piny Kenya William Ruto mar neno ni piny Kenya obedo gi chiemo moromo kendo nengo mogo bende odok piny. For us to succeed here, and agriculture being a devolved function, mainly the minister in charge of policy, crop and animal husbandry are in the domain of the county governments. So I'm really inviting governors to partner with us, and I want to commit my resolve to work very closely with the county governments. E kineno jatend migawo mar ohala kod dongruok kembe Moses Kuria makoro kawo kar Beti Maina osingo maneno ni Kenya obedo piny maloso mwandu ma itero e pinje maoko mondo ma obed kaka yo mar jiwo uchumi mar piny Kenya. We need to have our manufacturing based on export. That's what we are calling our export-based manufacturing. We've been having conversation with the Kenya Association of Manufacturers. I'm having discussion with my boss, with the president, about how we are going to grow our exports, to convert the Kenya Export Promotion and Branding Agency into a real investment and trade agency like it happens to other countries like the US, like Korea. And for me to do that, we need to even invest resources. Kakoro jotend migepe machon owuok e apisi kendo manyien okawo telo. Ting' magen go en chopo singo mane jatend piny William Ruto keto mar kelo ngima mayot ne oganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Nyakoro mogiro kamano kumedo kobedo kodwa chakno chak chenro mar ang'ich welo nyaka gi lak seche gi moka wi yweyo mokwongo. Kata kamano kapok wadhi e yweyo nitie jogo mabende loso koda ma orona pachgi ahinya to jogo maloso koda e Facebook page mar Ramogi TV. Antiere kod ng'at maluongore kanyo ni Brian Kuku kata Bra Kuku George. Iwacho ni in Thimlich Oinga Migori County adieri wan to ka jotendo mag loch gwenga kotiyo no matek to onge kama bodhie nikech jotend migepe te owuok kor jo Kenya Kwanza wano kwere jotend migepe mathoth oyuak kanyo na jotelo ma wuok e gwenge mag Luo Nyanza mondo mi oti matek Eriko Keo Kizito bang' chamo muma. Koro geno marwa eni jotend migepe goti mondo gereso uchumi masani oseruombore piny. Erokamano Eriko Keo kuom wach machal kamano. Nitiere ng'at maluongo ni Elisha Odhiambo bende tieko no kanyo wacho ni wuod Asembo intiere chenro no kendo kwayo gavana Orengo
mondo temie mondo ne kaka joma ni alwora ma pi nitie nyalo yudo pi kendo pidh godo cham ka pi to luorogi to mondo mi gichop negi e puothe e wachno ma pod nitiere kod pek. Erokamano Elisha Odhiambo kuom miyowa duoko machal kama nyakoro mga juang' kik idhi mabor. Wantiere kod mathoth ma pod waikoni e chendo mar Ang'ich Welo. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Dango panis na thio wadu makato wadu won pok no panis. Ne odi. Niche gimado ni magikonya. Waranga ne kaka wagolo silve kum nyar ko cheka pok okoso ne nyathino nikech pare na nyaka nyathino no maki. Machiegni nyakwara magiro kamano kuom medo bedo kodwa kineno motelo kanyo nyisi ni wabro bedo ka wadhi e weche mag oro mokwako counties mathoth kendo medo kelo midhiero ne oganda to kod jamni. Kinde ma counties mathoth e thurka medo kali midhiero mar oro, piny owacho kaachiel gi tend counties keto kenge ma kedo kod midhierno. Chenro mar kelo kony mag chiemo ne jopiny e gwenge ma oro goe tach itimo gi riwruoge mag ji giwegi kaachiel gi riwruoge mamoko mopogore opogore e yor kelo resruok. Jaelieta nigi lerno. Mana en jatend migawo mochung'ne rowere kod kit chwech Margaret Kobia oyango chiemb kony ne jodak ma kaunti ma Meru ma bende dhi konyo jogo ma midhiero mar kech ohingo. Kobia noyango chiemo mane opoge loche ariyo moting'o chiemb jamni kaachiel gi loche ariyo moting'o ochele kod oganda ne jodak ma Igembe, Tigania, Kanyakla kod Buri. Nyasi mar chiwo chiemo go ne oyuore gi gavana ma Meru Kawira Mwangaza ma bende nopuoyo kang' ma piny owacho konyo jodak ma kaunti no, ka bende omedo ni chiemo mane okel mokwongo ne opoge sikunde e yor gayo nyithindo ma weyo sikul. All the relief food that we received, we decided as a committee we direct all the rice and beans to our schools because we understood that it will not be enough for every person who was needed to receive even a single mkebe. Mwangaza bende nokwayo piny owacho omed chwalo kony mar chiemo ni mar jodak mang'eny kalekech ka koth poko neno e gwenge makono kuom higni 3 koro. We again appeal to the national government as we consider other dry places, remote places, desert places. We have several places in Meru County, Tigania, Igembe, Bore, where it's almost like
desert places that needs a lot of attention. Komachielo, jotelo mawuok e kaunti ma Taita Taveta ne otimo romo mar manyo yore makedo gi oro odiochieng' manyoro e gweng' ma Voi. Ka thor mar wach en manyo yore mag yudo chiemb kony kaluwore kod tho nyathi skul primar ma Wundanyi kaluwore kod kech. Apisa mochung'ne midhiero mapoya e kaunti no Christopher Mwambingu ne owacho ni maloyo ji 150 dwaro kony mar chiemo ka jamni bende midhiero no oheo. Mheshimiwa Governor aliona kwamba kile chakula kinatolewa na serikali ya taifa na ile mkakati inafanya na county haitoshi. Kwa hivyo wakishirikiana na First Lady walisema kwamba tuite mkutano wa washikadau. Tuje tupange mikakati ya kutafuta vyakula na maji ili kupelekea wale watu wananchi wetu ambao wameumizwa na janga la njaa. Pauline Atieno ma en jakanyo mar riwruok mar Action Aid bende nomedo ni gibiro fwenyo jogo ma kech oheo ahinya e yor pogo chiemo ne jogo mahinyore ni mar chiemb kony magiyudo ok nyal romo jodak duto ma kaunti no. Pia tumejaribu kufanya kitu ambacho tunaita vulnerability assessment, kuhakikisha kuwa wale ambao wameathirika zaidi ndio wanalengwa, kwa sababu chakula ambao tunapata ni kidogo. Ile msaada ambao tunapata kutoka kwa wale wadhamini haiwezi tosheleza kila mtu. Ni vyema kama tunaweza kushirikiana kama washikadau katika Taita Taveta County, tukuje pamoja tuweze kuweka resources zetu pamoja ndio tuweze kufikia wale ambao pengine hawajafikiwa zaidi. Romo no biro manandalo machuok to kaunti no yudo chiemb kony maromo ofuke 2,240 kowuok kuom piny owacho mamalo. Riwruok mar Red Cross bende geto yudo tan 25 mag chiemb kony jumani tok jodak ma kaunti no lalo dhok kod dieka maloyo 500. Ka pod wantiere weche mag oro, jatend kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit ojiwo piny owacho kalo kuom migawo mar pur mondo mi ochier chenro mar kuoyo pi e puothe kaka yor reso jopur e kinde ni ma oro kwako Kenya. Sapit oloso kochiwo ranyisi mar puothe ma Galana Kulalu mowacho ni kuoyo pi nyalo reso midhiero mar kethruok mar cham. Bende wacho ni chenro mar kuoyo pi biro konyo lum e loth mondo mi jamni bende yud chiemo. Ukame inazidi kuadhiri sehemu kubwa ya taifa letu la Kenya. Zaidi ya kaunti 20 inakumbwa na janga la njaa na bado hatujaona mvua ambayo inaweza kuleta matumaini katika maeneo yale. Kwa hivyo tunaendelea kutoa mwito kwa serikali, sisi kanisa na watu binafsi na mashirika na wafanyabiashara tuungane pamoja, tuonyeshe mkono wa upendo kwa mahali ambayo imeathiriwa. Lakini tunaita pia serikali sasa ambayo tuko na ministers husika katika idara ya agriculture na saa idara pia ya ufugaji waweze kuangazia namna ya kupanga inji tuweze kuwa na strategic reserves ya chakula ya kutosha ili ukame ikija tusianze kuhangaika wakati imefika. Machiegni koro dhi weche mag ohala to kod e chiro, joriemb geche mag taxi matiyo gi lony mag mbui midendo ni online cab drivers Mombasa kod Nairobi ochako ng'anyo ka gikwayo piny owacho konygi loso gi weg kembe mondikogi oyolo winjruok moko magisebedo kata giseketo ewi ka giwinjore mondo mi ochulgi. Achiel kuom ywak ma gin godo en ni nyaka ne nengo mauta chak idho e pacho ka. Onge lokruok mosetim kalure gi kiwango kata omenda ma bende ichulogi. Gino magikoni miyo giyudo lal mathoth. Gikoni weg nyakambego mowuok e pinje maoko bende osebedo ka go lweny kembe taxi ma pacho ka maloko ohala maket kod mano gino ma bende gidwa ni piny owacho donjre. To kada bedo ni ma e thuolo ma githoro tiyo maber kalure gi kwan welo mathoth matimo limbe ka dhoadh nam chumbi. Gikoni gibiro ng'anyo nyaka chieng' piny owacho winji ywakgi. Ng'anyo en nikech apps mwatiyogo ma iluongo ni Uber to kod Bolt gin apps ma aoko. Gin jok ma aoko. To apps gi hinyowa jo piny kae. Iyudo ka commission ma gichajo kata kaponi wayudo ng'ato wating'o
gikawo pesa mang'eny ahinya kuomwa mamiyo driver nyalo wuok kadok ot to dhi ka oonge gimoting'o. Pesa motiyo mana ne mo, to tiyo negi kata luoko mtoka, to kata mana timo service. Wan gima wakwayo ni sirikal kanyalo donje wachni to mondo gilos wach application mag rates gi, kapo ni jo app gi matie ni Uber gi Bolt ok nyal yie winjore gi chike ma sirikal oketonegi, to inyalo kata goni gi orit mondo giya mondo giwe wati gi apps mantie mondo wakony go welo mabiro nene limo e Kenya ka. Ile kitu tunaweza ambia the new minister wa transport ni hizi shida tumekuwa nazo sana, na hizi company hazijatusaidia. Ile kitu tunaweza omba tu kwa serikali, because tulifanya public participation tukakuja na hizi industry regulation rules. Ile kitu tunaweza omba ni serikali tu make sure laws zimefuatwa, and that is the only thing we are demanding, na hiyo ndio objective ya hii maandamano. Wadhi gwenge ma Kisumu County Ahero, piny owacho mar Japan koro chako twak kod piny owacho mar Kenya e yor siro chenro mar pidho chele county ma Kisumu. Ahinya to e kar pidho chele ma Ahero eneno ni omed yuto mawuok e pur mar chele. Jalup jambete mar piny Japan Kitagawa Yasuhisa ne otimo limbe Ahero kendo yango ni pinje ariyogo dhi nyime kod goyo mbaka ewi ka ginyalo tiyo kanyakla kendo keto mwandu mar siro pith mar ochele. Omedo ni en chenro magisebedo ka gitimo e Mwea Irrigation Scheme e county ma Kirinyaga, kama nyaka sani lokruok osebedo yuto mar jopur mar ochele. Piny owacho osebedo ka paro mar yaro puothe ma ipidhe ochele e Ahero ni omed e 20,000 kaluwore kod lek mar piny owacho mar dongruok mar higa mag 2030 Vision 2030. So we would like to expand this partnership other than the Mwea. So Ahero is a very potential area for our partnership. So we just wanted to see with my eyes how the people are committed, not only the government officials or maybe the county government, but also the farmers themselves. Without the commitment by the people, the end user, which are the farmers, we cannot make the project successful. We are now conducting a project, technical cooperation, under JICA, Japan International Cooperation Agency, and already some Japanese experts are here. And so they are very happy. They are welcomed by the local people, and they feel safe, and hope that this kind of partnership will flourish. Kawuok e county ma Kisumu wadhi e county ma Siaya. Jopidh gwen e county ma Siaya yudo fungro kaluwore kod puonj ma giyudo ewi pith no kanyakla kod thuolo mar uso kanyakla mar medo uso gi. Jopith go maloyo 4,500 oket kanyakla kod riwruok mar Hope International kokadho e chenro midendo ni Hatch for Hope e gweng' ma Mur Malanga mayudore South East Alego. E nyasi machiwo kuonde ohala mag winygo, jata chenro ma weche dongruok e sekta mar pur Kenneth Owuoro singo mar jiwo jopiny gi jouso mondo oti maber gi thuolo no ma omigi mondo giyud ber, komedo ni chenro no inyalo tere gwenge mamoko bende. Kuku inalipa, kuku inaelimisha, kuku inafanya iko na opportunity nyingi sana, na tumeshikana na serikali kufanya kazi na wao kuwaelimisha wakulima kwa zile mbinu bora wakilea hizo kuku zao, but pia kuwapatia ile fursa ya kuwa na ile connection to the market. Program yenyewe inaitwa KELCOP, the Kenya Livestock Commercialization Program, ambaye inakuja na itakuwa na value chain ya kuku pia, na itafanya na wamama na youth sana sana. Wazee pia watakuwa ndani, lakini sana sana itakuwa wamama na youth. So nasema ya kuwa upendo imeanza vizuri. South East mko mahali pazuri, na kile tutafanya ni kujitokeza, kwa sababu yule ambaye anatokea ndio tutafanya nini kazi naye, si ndio? Lakini yule amekataa kufanya, hakuna vile tutafanya pamoja na yeye. In Siaya we are working with about 4,500 value chain actors across the county.
And that means that every household today embraces this value chain because it is very easy in terms of its availability, and the different breeds that are there has made it to be embraced more. So we have supported them, in building this poultry aggregation center, and it's not the only one, because we also have the satellite centers. So this is the main one. We also do bird aggregation. We have satellites at 3 places. That is one at Uranga, one at Boro, and one at Karemo. Machiegni wadhi e papa Premier Academy ne oloyo